kata tamala chielo tabich tiende nango ka gintiere kar ka twako tore kare koro ka gintiere to giseketho sakacha gi pes jopiny osetiyo kar kacha ose madhi rititi josedhi report osendiki mamoko duoki pek mar ngima pode makoro ji ywak e sani ni konge to twagni kare owere. Ading'e gima dhiera gi Azimio, Azimio e twagni, Azimio kelo nyao moro kanyo modhiera. Jogi sama gitwak as equals. Nikech kata king'iyo composition, wan gin gi co-chair. Kalonzo en a chairperson. Kimani Chungwa is also a chairperson. Wan gi secretariat. Both of them nigi legal teams. Koro en ywak mani message makoro the final document Azimio ywak. Ing'eni gi ywak in a way michalo ni joka nigi apani gine magi dictate gik monego beni donjo that document. While constitution mar that committee madil network no onego bed ni ng'ato gi incorporate those ideas. Azimio koni okel nyao moro to nyao ni gisekele asawacho gin mang'eny ni gisekele kata mana yiero mar speaker. Kane watieko yiero ing'eni Azimio at the first instance ne nigi gimiluongo ni legal majority. Kes ndalogo chama mane nitiere Azimio ne pok watieko the 90 days mane koro ginyalo wuok oko gidhi e coalitions mopogore. Azimio kane serious ne ginyalo yudo speakers both houses. Ne ginyalo yudo National Assembly to gi Senate. Gigalore gi milore magigo te odhi both houses. Magi lose. Kanye mane gi lose siasa mar Kenya kae. Magigo dhi ne Kenya kwanza. Both National Assembly to gi Senate. Sani e kendo koro gichao gi nyiso jo Kenya ni kiani ka gimoro onge to gimote. Gito koro seche ma gimoro bedo maonge no. To constitution mar that committee. Both in terms of secretariat to gi members. En equal. Gin gi co-chair. Koro gito ere nyao manitiere ka mo ginyal impose themselves. Magiwache ni this is the direction. Okinya bero ni every time magiwuok e TV to giywak ni ka gimoro onge to konya dhi mbele. Yeah. Agonero kama wakili Charles Midenga kuno thuolo mar twako do kinyi makawuone chenro mar piny nyakora moge jwang.